Jomadongo, sa ringo matek mokalo, kata kamano nyakwar Mgajwang', paro mane sirkal nigo mar keto kembe mag piny owacho e lwet ji giwegi chal ka gima notore e lwanda kaluwore koda ng'eto mane ogol kod jang'ad bura Chacha Mwita e kes mano mag gi japur mar niang' Martin Nyongesa Baraza ma be ne kwedo godo chenro ma kamano. Ma keto kembe mag niang' ma sirkal nosego e kwano ni nyaka ket e lwet ji giwegi kama chal nade. Ken Muga, ma en gima koro loko kite. Minista mochung' ne weche mag pur noketo lendo e oboke kowacho kanyo ni ogwelo joma nigi nyalo gi thochgi mondo mi kambigi oket e lwet ji giwegi tarik 16 mar dwe mar Januari. Ndalo 30 tarik 15 gino ose expire. Koto biro kowacho ni gino ibiro chak winj tarik 19 mar dwe mar ang'wen higani. Hapa ni sukari waselose ahinya kata e thuolo mokalo chien. To ok aneno ka nitie gima nyien ahinya nikech okenge mag temo bero sekta mar sukari osebedo ka timore to kata kamano bende pod nitiere dok chien mabedo. Ma kaluwore kod bedo ni samoro nitie moko mitimo kok oluw chik e yo makare, moko nitie ma samoro bende nitiere sama idwa tim lokruok to ng'ur moro nitie komachielo ng'at moro ok odew e yo makare. Koro magi duto nitiere. Ne nitiere geno ni sirkal dhi chiero sekta no kendo king'iyo kane jatend migao mochung' ne chenro mag tudruok nyoro Eliud Owalo ne loso kochiwo singo ni sekta no pod dhi nyime kod bero nikech nyicha ne gisegolo koda ka omenda mane ochak chulo jopur. To gimachielo okang' maduong' mane sirkal ng'iyo en ni koro kembe ma madirom abich kama ahinya to king'iyo Chemelil, Muhoroni, Sony Sugar, Nzoia gisebedo kod midhiero ahinya to kaluwore kod gope ma ka gi kacha. To sirkal ne osesingo negi ni a gope ugi ema koro nyaka to wang'i yore duto ma kik mi ulwar nikech gopegi. Iyawo ne joket mwandu bende koro gin bende koro gikawgi e yorno mar kodesa thuolono ma bende ginyalo bedo ka gitagi e yo makare. Mak mana ni maa pod nitiere jogo ma ok mor godo nikech samoro nitiere okenge moko ma ok oluw kare. Nikech kiwacho ni samoro pach jopiny ok okaw e yo makare, nitie chike moko ma samoro nok oketi mopie mabiro ng'iyo ni tibiro tagi e yo mane. Nikech kembe mag sirkal ing'e ni mago kembe jopiny, jopiny nyaka bede kod duol. Koro apani ma to en dok chien kapo ni ne en yo maber ni ne kembe gi dhi chier. To mak mana ni doho bende ok dibed ni samoro okia gima timo mondo mi doho kaw okang' mar wacho ni koro wachunge mondi nyaka chop okenge duto madwarore mondo mi bi winj bura manitie kendo yal kachop dwe mar ang'wen higani. To nyisi ni nitiere samoro fuok moro mane doho bende oneno ni pod ok oket kare. Koro pod geno nitiere ni sekta mar sukari nyalo chier. To mak mana ni jokanyo duto e sekta mar sukari ni kapo ni pok okaw okang' dibed ni nitie yo minyalo ketgigo piny giduto ma kapo ni okang' osekaw ni koro ji dhi nyime to ng'at machielo ok chak wuog gi tenge kuchocho gi ng'ur machielo ma samoro ka doho ng'iyo to ng'iyo ni ng'urni en ng'ur ma nitiere kod pek ma nyaka to chikne it. Erokamano ahinya. Roslyn, weche mag sukari waseya